Wach mar kaunti ma Migori ochiwo kodhi mag bando, oganda, ochele, bel kod maua mar sunflower ma nengogi romo siling milion 28.1. Chenro ma kamano en mar siro jopur kendo jologi e yor pur mondo yuto margi obede maberberie. Jojo miwa ler. Piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod kedo kod nok mar chiemo e kaunti ma Migori katiyo kod okenge mopogore opogore ma oting'o chiwo kothe ne jopur. E hik omendani, piny owacho mar kaunti ma Migori geto ting'o malo pur mar bando, oganda, bel, sunflower kaachiel kod ochele ka ichiwo kothe ne jopur. Migori kaunti en achiel kuom kauntis 8 e Kenya ma osego tarubin ni gima chalo oduma, gima chalo oduma to gi gik machalo kata bel kata kal en achiel kuom 8 manyalo pidho Kenya ka. Jopur maromo 4,470 ichiwo negi kothe ma opogore opogore. Tumefurahi sana kwa vile tutaongeza mazao, tutaongeza mavuno. Wan gi mor jo Migori County nikech the county government miyowa inputs mag puodho mag puothe. Kalo mar taifa owere gi wach pur e ofis kanyo gidong ka giloso chike gi policy to gik ma iluongo ni pesa kata gik mitimo go wach pur gi ogonygi gidonjo e gwenge. Gavana ma Migori Chile yako mane riko wuoyo e kinde chenro ma chako chiwo kothe ne jopur e kaunti ma Migori wacho ni gimedo pesa ma inyiewo go kothe ne jopur ka wuok bilion 5 e hik omenda mokalo nyaka milion 28.1 e hik omendani. Higa mokalo ne wakete milion 5 kende, higa ni koro wakete milion 28 nikech wang'eyo ni Migori County kopogore gi counties mamoko en county ma Nyasaye nogwedho kochweye kohere momiyo wa lowo malach, momiyo wa jok ma ohero pur, mochako miyo wa koth. Ochilo wacho ni thoth jopur yando osebedo kod pek e yudo kothe mabeyo ma ginyalo pidho nikech nengo mamalo mar kothe ka wacho ni kothe ma koro gichiwogi dhi konyo jopur e medo keyo margi. Kenya marwa ni duto pod wa omo oduma koa oko kendo pod wa omo mchele. Migori County e piny nyatike nigi kama nyalo miyo wa ochele ma eka 19,000 kokete pesa. Kitu ambacho tungesisitiza ni kwamba administrations wetu wajumuishe vijana wetu kwa sababu wengi wameingia kwenye bodaboda, hawataki kazi ya ukulima. Piny owacho mar kaunti ma Migori bedo yango ni gintiere kod tingni madhi puro ne jopur kaachiel kod jolony e weche mag pur madhi puonjo jopur. Ni wan kaka serikal wan gi tingni ma wachiwo mondo kony jopur nikech tinga mapuro beche ni malo. Wan wapuro eka achiel gi siling 3,000, wan gi tingni achiel inyalo neno kacha. Rewards wagi duto bende wadhi kelo machine ma ka wan gi sunflower to dhi process nwa sunflower mondo wadhi maber. Sani bende wadhi ndiko jogo motiegore e yor pur miluongo ni extension services workers 20 mondo med wuoyo gi jopiny kendo med puonjore kendo med puonjogi. Jopur e kaunti ma Migori kono piny owacho malo mondo koro keti chenro makare mar chiwo mbolea ma nengogi yot ka giwane pod gibedo kod pek e yudo mbolea gi. Juma, Ramogi TV, Migori.